E weche matimore aluora mag counties wa makaluo e county ma Kisumu, Jopur mag Niang e gwenge mokiewo gi kambi Niang ma Chemelil ywak ni kidek gi we pur mar Niang nikech achiedh nade mathoth mabende gi kadhe kendo rocho weche go eko mag Niang. Ripota marwa Jesse Omondi miyo waler matuta. Jopurgo mawuok Osengtet e gwenge mag Chemelil mane loso kod Lolwe TV e gwengego ywak ni apeyni maricho, nengo mar tero Niang e kambi, rem yudo mbolea mabechgi ne piny, to kod moko mathoth ahinya, kaachiel kod kembe ma nitie gi gope mathoth mag jopur mapok ochul, gin moko kuom gigo ma gisebedo ka giywago ma kidek miyo koro giwere gi wechego mag pur Niang. Kembewa ok kaw Niang e wang' sa, koro japur nigi shida. Mar ariyo, transport ni piny, waonge transport tingni mag Niang moromo. Koro yudo ni matin manitiego ji laro, koro keto cost mar transport malo kabisa. Ywak mag jobet Niang magin jopur e yo machielo wacho ni wach mar beto Niang gi malo kaka jopur osebedo ka wacho ni hinyogi, gin bende gilero ni gitimo mano nikech chudo manok, rem mar loso puodho yono mowinjore, kaachiel kod chopo modeko e puodhogo kaluwore ni giwuotho kuonde mabocho mondo mi kendo gichopo modeko ka gitimo tije ma kamago. An awuon an gi problem e tija matiyo mar kontrakta niendi nikech iyudo ka samoro ka japur miya thuolo onyisa ni nengo makama idwani mondo mi obeti, atero report ne jalo mochung' ne ere matiye ni puodho makama onego beti. Adiera ka dhi mondo mi anyise, iyudo ka pod nitie ng'ur moro machalo kaka gima udani mondo mi amiya soya moro e kumiya thuolo mar dhi beto Niang machal kamano mane japur miya thuolo mondo mi odhi obeti. Koro iyudo ka gini dhi okang' marabora kapok omiya thuolo mar dhi tiyo tijni endi. Iyudo ka Niang kasedhi masebeto maseketo piny to pod okawo kinde marabora kapok osombe, nyiso ni odhi lose stand. E sama olose stand nero atiyo gi pesa. Shida mantiere en ni awinjo ka nyawadwa wacho ni itiyo negi e puothe jopur to Niang ibeto gi malo dong' e puodho. Ma kaluwore gi low payment rate. Kech jabeto bedo gi shida, sama odwa beto odwaro ni mondo ochule maber. Ka wang' odiye, mang'iso ni ok obi tiyo maber moluwore gi payment kaka ngufu motiyogo. Korka joket Niang e tingni okwayo jopur mondo otianena kodgi maber ka gimbe giyude pesa manyalo miyo koro gikony godo familia maggi, kaluwore ni pesa ma imiyogi osebedo man piny ahinya, to kod jopurgo wacha ma koro ok morgi kendo gikwayo ni mondo ji oti kanyachiel kendo mondo ji koro yud anena chiemo mapile ka pile. Sisi kama lota tunaona watu wenye wamenunua beli pia wao wako na haki yao ya kutafutia ujuu ya hiyo bei, lakini pia sisi tuko na haki yetu tufanye hiyo kufanya, kwa sababu hiyo ndio si pia tunafanya hapo, tunapata hapo skara ama na familia yetu tufanye nini itusaidie na hapo. Kitu kingine ya mwisho, kama nimesimama upande wa loaders, madharau, unaweza pata mkulima ametupea shilingi 1500 na tuko watu 6 kwa tinga. Unaona kipitu huko wananyang'anya watu, wametunyang'anya na ametupea, sijua nafikiria hiyo 1000 ama 2000 hiyo wamepea mtu mmoja, ni imebeba watu 6. Kwayo maduong' en mondo kembe duto te koro ochule ne jopur e wang' sa, kendo ka gikete ong'ala manyime wach mar chulo jopur, ok ni chulo gik moko duto te to mag jopur koro deko kendo girito kuom thuolo malach ahinya. Wach manosir nyaka gi riwruok mar jopur kata mag cooperatives ma bende itiyo godo e chulo jopur go, ka jo cooperatives ywak ni chek ma kembe onego bende miyogi ka gimiyo jopur biro modeko, wacha ma jopur koro keto gi kanyo e ng'wech matek ahinya kendo ywak negi kinde ka kinde. Wan gi problem samoro yudo ni wan gi jok manyalo biro, samo wendwa mabiro kata na disables, waonge yo manyalo chopo e society wani mondo obi onewa. Koro yudo ka mondo mi welo obi kaendi en shida. Gigombo mondo gibi, koro watiyo mana gi phone. To phone no endo ka samoro itiyogo mang'eny ka chieng' ndiko chopo chieng' ma koro wawacho ne farmers kaka watiyo, tiyudo ka kendo mano is a problem. Farmers mose wuo nyime ka owacho
to mok giwacho ema dwa wacho nikech ok adwa nuo weche. Achiel kuom gimok giwacho, factories gi, millers gi ringo nikech jopur. En adier koso kadier? To ei jogi te japur emichulo last. Why? Osechul transporter, osechul kata, to japur tichulo last. While japur a mother of all these people. Ne Lolwe TV, Ana Jesse Omondi.